tong'e kod beti e monj manotimore Wajir. Dichuo moro ma jahigni 32 wachore ni nomonji gi jal mokwongo tok gwandruok kode kendo tong'o ji 3 mamoko mane temo dinone kanoringo. OCPD ma Wajir Kennedy Samani oyango monj makamano kowacho ni achijno osemaki kendo dinne ka gidhi nyime kod timo nonro margi. Ji 3 medo yudo thieth e osiptal mopogore opogore bomano ka ringre jal mane owito ngimane nie kar kano ringre mar osiptal ma Kamel. Mtu kukata watu, vile nimesema, tulimkamata, tukamweka cell na hataadhibiwa kulingana na sheria ile kitu alichokifanya. Ukiona the way he was cutting, ni kama there was something, because anakata mtu kutoka nyuma. Alikata hawa watu wote kichwa kutoka nyuma, apart from ile kijana moja alikata singo kutoka nyuma. They sustained deep cut wounds following a panga cut from an unknown assailant. Somebody who is known to them is the one who did the panga cuts. So as we speak now, they are all on medications and stable. Pek mar ngima oganda koro oseduoko piny tudruok e yore mag